Omosini Oimore nyakoro mgajuanga warwakini machiegni e chenro ni mar Oimore tarik 13 dweno mar auchiel 2020 kwaiko ni mathoth nyakoro mgajuanga e chenro ni kabende wantiere kanyo gi George Bati mosekreo makare wadhi koloni mago motuche pacho kanya to bango tendre kod budget ma igani Bati jigo kwano koro jolonyi weche mago menda loso budget ma 2023-2024 ma koro irito mana mondo misom penjo nitie kaluwore kod mage ma samoro diponi ineno ni ok oyuta ahinya. Koro en wach ma oketi mbele ahinya mar jo Kenya, kendo jo Kenya koro kwano buka gi kalam wuotho ka penjo maduong' en ni to omenda mibiro sirgo budget ni Bere jotelo medo siya jo piny mondo mi oyie osir lwedo nyakoro mgajuang wachni mar budget sia bende koro thoth oganda to otangta nikech chal kagima madhi medo suru e wi jo piny bende sani yuago pek mar ngima. Waiko ni mago to betho dhiambo ma kawuono to mokwongo wachako gi thuond weche. Paro mar chik mar omenda oket kende od bura mamalo ogeni ma olokore iye wabiro koloni paro matut. Od bura maduong' opudho Nurdin Haji mondo mi oyier kaka jatatije mar ofwamb kiche pacho ka NIS. Tuo en gima nyalo yudo ng'ata kamora mora to tuo ithiedhoga. Koro an asechango gimodona en mana dhi mbele gi boxing mara. Jatugo madong' marahuma Justina Chies koro wacho ni oikore dok e pap tok tieko thieth mar dangne mar paro e boma ma Mombasa. Orwakini machiegni nyakoro mgajuanga wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi odhiambo ma kawuono nyinga Lydia wantiere kanyo gi George Bati to kapok wadhi Bati nyakoro mgajuanga ng'eni penjo ntiere e wi wach mar omenda kata budget mar 2023-2024 wadwani mondo wakol ni mathoth ahinya kutendre gi weche gi mag budget odhiambo ma kawuono nyakoro mgajuanga wangi wirana sege bende krogra jo Kenya yuago pek mar ngima wadwa nyisi mago wa bende ntiere e budget ne ka bende en budget ma higa mar 2023-2024 budget mokwongo michaka soma hetenda Kenya kwanza nyaka ne ka tenda piny Kenya budget ni nyakoro mgajuang ntiere kod omenda maromo shillings trilion 3.67 mabaya ma en kon malo mogik mar omenda mar budget mosekete pacho kanya kane chwe piny kendo en akwan malo mogik mar omenda mabe koro oganda chong mana wangi to ibiro yude kanye ka bende matimo sia bende ko jatend piny Kenya William Ruto to ramoni ok obi kwayo omenda koya e pinje maoko kata kao hola koya e pinje maoko ma en budget ma bende dikete gok ja Kenya ka ja Kenya nyakoro mgajuang. Sirikal maduong' ntiere kanyo gi omenda maromo shillings 2.2 mano ma sirikal mamalo kata maduong' dhi tiyogo e nyayo dongruok ma pacho ka kendo otao chenro mage kaito wantiere gi doho ma pacho kama bende koro ketne kanyo omenda maromo shillings bilion 23. Od bura ma pacho ka nyakoro mgajuang dhi bedo kanyo gi omenda maromo shillings bilion 41 kaito counties duto 47 ma pacho ka dhi bedo gi thuolo mar yudo omenda maromo bilion 385 gowi kata heri ntiere kanyo gi omenda bende maromo shillings bilion 986 kwa dhi mbele kapod wang'iyo mago bende ntiere ei budget ni nyakoro mgajuang budget ma bende koro ibiro mana soma ndalo machuok koya kawuono. Apis jatend piny Kenya dibedo kanyo gi omenda maromo shillings bilion 4.3 kabende kopogre gi apis jatend piny Kenya ntiere kar dak maduong' kara State House nyakoro mgajuang ma bende koro ketne omenda kanyo maromo shillings bilion 7.3 ntiere doho kanyo gi bende ntiere kanyo gi omenda maromo shillings bilion 23 gi od bura bilion 41 kaka ne wasenyisi mokwongo. Kwa dhi mbele bende kapod wang'iyo mana mago mantiere ei budget ni nyakoro mgajuang pok mag migepe oyudo counties ni kanyo gi bilion 385 kaito gedo mag Peini Mathurka oketne kanyo omenda maromo shillings bilion 310 bende ontiere kanyo chenro mag pure pacho ka parni ma en achiel kuom chenro bende koro piny owacho oseketo nyaka mbolea manengo gi ogonyore mondo gine ni oganda jo Kenya bedo kod chiemo moromo pur kanyo oketne omenda maromo shillings bilion 65.2 bende koyo tanyo chenro mag pur e pacho ka. Sekta mar somo tiere kanyo gi omenda maromo shillings bilion 620
abiriyo. Kama chielo kendo ka pod wang'iyo pok mag migepe ei budget mar hiko omenda gana 2023 gana 2024 nyakora mga juang ntiere sekta mar thieth kata migawo mar thieth bende koro ket ni omenda mar mokanyo shillings bilion 141 kaito pi kod ler mar aluora bende ibro los kanyo gi omenda maromo shillings bilion 86.1. Bende weche mag tuke nyalo paro Talanta Hela inachiel kuom gima bende krono keti kata sidha yanga e pau kata weche go motendre kod tuke nyakora mga juang odhi kanyo kao kanyo shillings bilion 17.7. Mago duto kete weche mag tuke mapacho ka kaito bende koro kawatieko kapod omi mana mago mantiere ei budget madik gano mar omenda higa mar omenda mar gana 2023-2024. Oyudo ni weche mag arita kwe mathurka omikanyo omenda mabupa maromo shillings bilion 134.6. Weche kumotende kod hola nyakora mga juang ntiere kanyo gi omenda maromo shillings bilion 850 kaeto weche go mag nyinyo ntiere kanyo go omenda maromo shillings bilion 775. Puro ni sebedo gi penyo nyakora mga juang mano e chala mar budget mar hiko omenda mar gana 2023-2024 to mana kaka na wasingo bedo wangi kendo bedo iti nyakora mga juang wang'yoni machiegni ahinya mago motende kod wechege kabende ene thoro mar wach bende sani kuro thotho gana jo Kenya ochome wangi ahinya te od bura mamalo ka koro getong'io kabende hibro go ombulu gi jo od bura mondo megi kala parone mondo budget ni oketi e tim kata oyo kata kamano hatere chel kachel nyaka jo bati. Erokamano nya Lydia en report ma ichiwo e yo manimba inya kendo ma nyiso kaka pok mar omenda biro bedo ne bede migepe mopogore ma biro riembo sirikal kuom higa chiel ma biro ni mar ma omenda ma biro tayo budget mar sirikal higa mar gana 2023 nyaka gana 2024 chakore dwe mar 7 higa ni nyaka dwe mar 6 higa manyien ka oriembo chenro mopogore mag piny owacho. Penjo maduong' en kama omenda biro wuoke. Koro mano bende makilwa report marwa namba 2. Piny owacho otemo keto moko kuom lokruok e paro mar chik mar omenda ma osebet ka kelo liet e kind oganda jo Kenya. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, moko kuom medruok e osuru pod dong' kendo pod nyalo medo pek mar ne oganda. Karibuni. Paro mar chik omenda moting'o chenro mag choko osuru ma piny owacho biro sirogo budget ma higani ni kod mit kod lit. Osuru ma ijuoge wi modhi mag nyamburko medi nyaka 16% kowuok 8%. Oro pesa yor ong'we yamo. Yuto mag jogo mopango ne oganda udi kaachiel kod omenda ma ichulo jogo ma okawo kumba bende omednegi osuru. E paro mar chikno ma idhi pedhe nyim jood bura kapok osom budget chieng' tich ang'wen, kamiti mar omenda bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny pod omedo osuru ma ijuoge wi jogo ma yudo sara moingo 500,000 nyaka 32% kowuok 30% masani. Osuru no bende idho nyaka 35% ne jogo ma ichulo moingo Sh800 dwe ka dwe. Simiti mag gedo ma igolo e pinje maoko kod jogo madwaro uso ohala ma gitimo bende omednegi osuru. Ywak mar johala mane wacho ni medo osuru wi otese ma iboyogo mwandu nyalo medo nengo mwandu kaka moko mar kuon bende koro chal mane ok owinji. Kamiti mar omenda wacho ni otesego pod dhi juoga 10% ka simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende dhi juogo osuru mar 10%. Maling'ling' mane wayudo e wi ripodno ne ok olieko lokruok e osuru mane chano juogi yier wich mabandia ma pod chal ma idhi juog mana 5%. Osuru ma ijuoge jumla e nengo mag mwandu ma ohelni matindo tindo uso kata turnover tax bende pod omed nyaka 3% kowuok 1% masani. Kata kamano nitiere moko kuom fuong'ruok mabiro. Osuru ma ijuogo jolos chenro mag moro oganda e mbui oduok kowuok 15% mane iparo nyaka 3%. Weg udi bende koro ok be chuno mondo ndik jochok omenda kowuok kuom jok ma opango utegi ka ohelni ma uso matin ne siling milion 1 ok be chulo turnover tax mar 3% kaka ne okete paro mar chikno mokwongo. Gas mar tedo kaachiel kod nyamburko kod apiko matiyo kod teko stima bende ogolnegi osuru. Luoro mane nitiere e wi osuru mane dhi mede wi sukari bende koro wit oko. Kaka jood bura dhi twak e lokruogego kod moko ma gibiro medo ema biro yango chal mar ngima e tok budget ma ibiro som tich ang'wen jumani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Kwa dhembele nyakora mgajiwang pogruok e paro medo nyuolore kind jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mago ma Kenya Kwanza ewi paro mar chik makoro geto medo choko mar osuru e thurka. Matimore kar doko ni komiti mar od bura marango weche mag omenda olieko ni nitiere lokruoge moko motim ne paro mar chik mopedhi e od bura mondo som e tielo mar ariyo. Jafwambo Walter Nyambaga ne nitiere od bura nyakora mgajiwang kendo loso na ripod no heyo machal kodma. Komiti od bura marango weche mag omenda kod budget motelnegi kod ja od bura mamolo Kimani Kuria etiko goyo kogno paro mar chik mageto medo choko mar osuru pachuka e paro mar chik no ma ochope od bura somo ne mar ariyo e kapoko yare mondo goye mbaka malach. The Committee of Finance and National Planning has completed the exercise of public participation. We are ready now to table our report on the finance bill of 2023-2024. We've listened to the views of Kenyans. As I promised you, we said that the views of Kenyans are going to count in this particular finance bill. And I'm also happy to report that the Committee of Finance and National Planning has had a unanimous decision. Baka medo nyuolore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod mago ma Kenya Kwanza opogore pare wi moko kuom fundi mag paro mar chik no mailieko ni otimnegi lokruoge moko. Wakenya wamenena kwa wingi na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada, na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi, kwa hivyo iondolewe, yani ifanywe ukarabati kabambe ndio iletwe bungeni. Jaod bura Nandi Benard Kitur okonyo mor kod piny owacho mochiwo thuolo ne oganda jo Kenya kendo gwel pachgi ahinya to ka komiti no odoko chien atamalo 15 madoju kuom rowere mayuto mag ogedo kuom tuke kod oten magichwalo kokalo e mbui. Many people want development to be done, but it has to be also reasonable. So I must say I'm extremely excited that there have been amendments that have been made. First of all, on the housing levy fund, that it become a bit a challenge. Secondly, is the excitement that I have as well is where they've reduced the digital levy fund. That is a matter that bothered me so much because this is an emerging trend. Many young people in this country now are beginning to look, there are no more jobs. So the only place you can be able to leverage on is on tech space. Kata kamano, jaod bura mag Kuria East Kitamaya Marwa, e kod nyawadgi ma Mandera Haro Abdul Ibrahim, to koni sirikal nyaka tije mage mana kokalo kuom choko mar osuru. Umiogi koni paro mar chik no pedhi od bura mana kaka en. The important thing here is that Kenya Kwanza government, the committee of Kimani Kuria was able to listen to the people, and the people's input informs now the current finance bill that will be tabled in parliament. Lazima tuikaipitisha ndio serikali ya Kenya iweze kufanya kazi. Magitimore kinde maparo gwenyore kind jo od bura ma Kenya Kwanza makwedo parono to moko bende siro kakor Azimio bende nitiere mago masiro paro mar chik no to moko bende kwede. Kesho tutaifanyia ile tunaita debating, ambayo wakati imekuwa tabled inakuwa debated upon, watu wana debate, wana engage. Hapo ni kesho. Alafu baadaye sasa itaenda kwa ile tunaita committee of the whole house. Katodo konijo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod paro mo pogore ewi paro mar chik. Mana od bura ka ndi minyal timie lokruoge paro mar chik no endo mopogore gi kumora mora. Paro mar chik no ntiere somo ne mar ariyo ka somo mar adek ema nyalo biro koro chiwo thuolo ne ojo od bura mondo goye mbaka malach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Kwa liare no mar od bura nyakora mgajiwang wadhi Kirinyaga, jatend piny Kenya William Ruto koro medo kwa oganda jo Kenya mondo sir paro mar chik mar hiko mena gana riyo kod adek kowacho ni makende. Yo ma piny Kenya nyalo dongorego ka bende odagi mumo yepe. Ni oko bika hola mora mora e pinje ma oko kaka yor kelo dongruok e pachoka. Ruto no tima Kirinyaga kama osingo emedo kedo gi math mar kongo ma oko puodhi e gwengego kendo kedo gi paro mar chiero kweth makoch mag Mungiki e alwora mar Gor Kenya. Ne en nyasi Maria Wayanga kar thieth ma Kerugoya County Referral Hospital e County ma Kirinyaga. Nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto.
Jatend piny Kenya kwa jopiny mondo sir paro mar omenda ma higa mar 2023 mondo mi ogol piny Kenya e weche holomenda e pinje maoko mitiyogo e yore mag dongruok. Mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mmesema tuachane na kukopa? Wale wanasema tuachane na kukopa nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi. Si namna hiyo? Jatelo no singo tiyo gi tend counties mathuru ka biro chenro mag thieth e kor gwenge kaluwore gi chike mag piny Kenya kendo keto tenge omenda mabiro siro chenro mag thieth e pacho ka. As a national government, we are going to parliament so that we can have the necessary policy and financial framework to support the counties to ensure that resources that have been raised in the delivery of health is not diverted to other areas. Rather, it is used to improve facilities, to make sure that there is medicine, to make sure that there is delivery of service in all our hospitals, dispensaries, and other health facilities. Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. And the reason that makes me proud is that there's a demonstration here today that women can work. Bende osingo biro chenro mag pure county ma Kirinyaga koreo koda kapith mar mchele gwenge ma Mwea ka koro osingo medo chiwo mbolea kod kothe ma medo nyak mag puothe kaka yore ni oganda jo Kenya obedo kod chiemo moromo. We have a program of about 1.5 billion shillings to expand the farmland under irrigation for purposes of ensuring that we grow more rice in Mwea. Hiyo mpango inaendelea. I promise you tutaikamilisha kwa sababu njia ya kuondoa njaa katika Kenya ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula zaidi. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne kwa jodak maya aluora mar God Kenya mondo mikiki yie tikod gi chiro kweth mar Mungiki kabene gi kwa ruodhi magwengego mondo mi okonye kedo kod kuong miuso tokchik kod tiyo gi yedhe mamero ji. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Sisi wote, we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya. Ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Wadhi nyime nyakoro mogi jatend migao mar riwruoge mag saga e pacho ka Simon Chelogui kone jogo manie riwruoge mag timo dongruok onego kaw thuolo mar rakore kod midhiero mar nok magudi mokwako pacho ka. Chelogui mane loso Mombasa bang' yawo yanga romo mokelo kanyakla jogo mantie riwruoge mag saga koni e sechegi diere nok mag udi mahao 250 kolero ne mano thuolo maber ahinya mar riwruoge go onego kaw kendo ger godo udi kendo gidongrego giwegi. Omedo ni wach mar kech kod nok mar chiemo masani koro kwako pacho ka ok onego bedie ni mar riwruoge mopogore nyalo chako chenro mar pur ka gitiyo kod lony manyasani e tieko ywak ma jo Kenya osebedogo e wach ma kata wach mabende nosir gi jagoro mongirore migao mar weche mag saga Patrick Kilemi. Tayari tuko na vigundi 1149 ambao wamesajiliwa wakiwa na Wakenya zaidi ya 1600 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans. The bill is now before cabinet, undergoing various consideration by
respective ministries, the Attorney General, the Minister of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Kwa mbele ni Jamin wacha maduong mapacho ka Nurdin Haji dido kendo hebad migao mangyo malingling mano NIS bang jod bura podho gwelo mare. Jod bura duto no podho Haji kendo podho gwelo mare kata odoko ni moko kuom jopiny ni kod ng'ur ewi gwelo mare kalure gi okanga mar mibadhi mane itudogo moko kuom jodito e sirikal ma Kenya Kwanza mane owito oko. Efomora Chris Owino dire kod mathoth kotenre kod wachno. Bang' wuok e bad migao mang'weyo maling'ling NIS e higa mar 2017 e lemo ma piny, Nurdin Haji dhi duogo e bad migao mar NIS kaka ogaye margi. Mabiro bang' jood bura duto podho gwelo mare e yor nyalhodia odhiambo ma kawuono. Nurdin Haji koro dhi telo ne bad migao mar NIS kendo kawo kar Philip Kameru madhi e yweyo. Philip Kameru dhi e rutaya bang' tiyo kuom kidienje 2 bang' jatend piny machon Uhuru Kenyatta medo orak mar e higa mar 2019. Haji ne ogwel kod Uhuru Kenyatta kaka jamin wach maduong' mar 2 e bwo katiba manyien mar 2010. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag lweny e bwo jaod bura mabel Gut Nelson Koech ne opwodho Haji kata odoko ni moko kuom jopiny kod riwruoge mag kedo ne ratiro mag oganda ne mieno Haji kod chilo. Riwruoge go ne seyo Nurdin Haji kuom lwaro buche 8 mag mibadhi mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Korka kore, Haji ne onyiso komitino ni ne owito oko buche makamago kalure kod onge mar neno moromo wach mane oselwedo kod jood bura mag Kenya Kwanza. If in the opinion of the DPP that these cases there is no evidence to sustain them in court, it is the correct thing for the DPP to withdraw. Those people who want to make it political they have the right to do so. It is their opinion. We need someone, you see, before he came to DPP, he was in NIS. And now he has been taken to where he belongs, where he has grown with experience, knowledge and expertise. Moko kuom buche ma Nurdin Haji ne owito oko gin mago mane itudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend migao mar pur Mithika Linturi kod jatend migao mar jotich Aisha Jumwa. Haji medo wacho ni ne oluwo chike kinde wito oko buche makamago, gino ma omiyo doho bende ne oyie kod okang' makamano. Director of Public Prosecutions is supposed to be looking for the public interest. It's not supposed just to charge because an organization or this organization or that organization is happy. He's supposed to charge if there is evidence. If in his considered opinion he finds that the evidence will not hold in court, he should not waste the court's time and the country's time. And if the Constitution gives him the powers to charge and the powers to drop the charges. Kenya Kwanza government, even when we were campaigning, we said the Kenya Kwanza said that they will revisit all those cases which were politically engineered during the previous regime. This is just part of fulfilling the campaign promise, revisiting some of those cases. How do you continue the prosecution that do not have evidence? So some of those cases were bound to fail along the course because they were the motive behind it was ill. Komiti mar Nelson Koech bende ofwar ni Nurdin Haji okoromo telo ne NIS kalure gi buche mag gole ya PC kaka jamin wach maduong' e kinde mokalo. E duoko mare, Haji ne olero ni buche makamago pod ni e nyim doho, gino ma omiyo en kod ratiro mar telo ne migao mar NIS. Komitino bende owiro Nurdin Haji gi puoch kalure kod historia mare e migepe mosetelo ne gi e pacho kae kaachiel gi lony mare e lai mar somo. Nurdin Haji nigi masters degree e wi weche mag arita kwe kowuok e mbalariany mar piny Australia kaachiel gi masters degree e wi weche mag chike kowuok e mbalariany mar piny Wales. Haji bende ne odhial kod mich mar Chief of the Order of the Burning Spear e higa mar 2018 kaachiel gi mano mar Order of the Grand Warrior e higa mar 2012.
e kinde ma Nurdin Haji dhi kawo lemo mar ogai e bad migawo mar obila mochung' ne ng'weyo maling'ling NIS. Geno mar oganda jo Kenya en ni Nurdin Haji dhi duoko NIS e rang'eng mane nitiere e kinde machon bang' bad migawo mar obilano yudo seyo kowuok kuom jopiny kaluwore kod thoe ma Shakahola. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Korom ga jonge ndaka paro ka dek bang' sa dek mar otieno chendo en Oimore kamano kuom medo kete mana kera mogiti. Wan ka nikech chinya Ramogi mbe kama intiere no inte nikech wan mondo wami weche manyien mabiro ng'e alura mari kod gwenge mabende ochwalore gi kama intie. Nwa kwa imondo ndik nwa pachi kotende gi weche manyien ma wakelo to aneno ka utimo kamano kendo ero kamana nyakoma yiero Ramogi TV. Kapok wayo Korom ga jwang wasomo kanyo kuom otegi kabeno ka but Uganda yuago pek mar ngima masani dhi mbele ka nyikwar Ramogi otek kodwa mano kanyo wacho ni ka ogole ng'ate ot mar 1,000 nyaka 3,000 inyo ng'ano koso to chulo pesa di ok onyiso wa nyinge to mane ote mare. Makaluga japenga chiel ma Bond Center wacho ni owuoro kaka weche mag budget oridore pacho ka kendo wacho ni gima chiche en met makoro mede go ang'omio en malo molo pile kaito bende nsija bende koro jatelo se wacho ni onge kwayo menda bati kaito nano ka e Facebook Facebook wantiere kacha YouTube live mako chieng' to jatend piny Kenya wacho ni gede siro weche go mag thieth to kata mana yath onge counties hospitals mathurka. Pastor George Marodiko Panyo wacho ni oneno wayo makare kendo mora nya kaka waketo weche manyien ahinya gi kaka wang'injo ma ji nyalo ng'eyo ni to pok mar omenda madhine bede migepe mopogore opogore nyaka e counties ade chalo nade. En koro wacho mani kopo ni osekete kamano ka pesa oyudore to chwale pesa e yo mowinjore ne counties mondo maber to gitim dongruok ne jopiny nikech mani singo mar sirikal. Kaendi bende an Omolo wuode Nyakuoyo an asembo got bondo ka Ramogi TV neno maler ndi kendo wasedonjo moro waneno maber ahinya. Makamu wacho ni aneno ka pek mar ngima dhi bedo ne oganda jo Kenya inya kotende kod wach mar budget. Kar kamano ndiko wach moro kama pani mulo weche mag Siaya wacho ni mor gi MCS ma Siaya kuom bura makoro gidhi godo nyime wi wach mar telo mar county ma Siaya pani mano mar gavana kanyakla kod jalupne okehero kamano ahinya. Vini Oricho to wacho ni en osewuok Kenya ka ochomo Uganda en koro dar. Vini Oricho? Okay. Wacho na nyisi kaito Kennedy Osiga wach kanyo ni ento rito mana mondo duma makoro sekayo puotho to cha bende ko idwa na osom budget kata kamano wacho ni weche potex pin doki wacho kanyo ni en bendo puoyo mana owuoro mana pek mar ngima tere ote wacho ni paro mar chik omenda ne dhi hinyo jopiny ngima dhi medo bedo matek kendo kalo to dhi kale od bura Nyasaye mondo konyo mano Fred Osuru kantiere Dandora Fis tu wacho no wakonyo wakomo se jaduong Osuru kantiere dala mar Utende neno ka Jashon Olit Jaganga wacho kanyo ni entiere Mumia wacho ni kara sirikal duok housing bill percentage piny to pod okwa biye kaka oganda jo Kenya mano pat Jashon. Andrew Livingston Otieno wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo kendo en sindo mwalo wacho ni weche gichopo negi malere yo makare Otis Nyakwar Nyawadi kare en ga gi nying mar batiso kawuona yode iluonge ni Andrew Otis Livingston Otis. Aya koro kapok wadhi Philip my director marongizo ni winjo bedne tunaenda koro okwada wuok ni wadhi to walengore mana matin to waduogo no wacho ni Migori chiegni gi Tanzania koro wuok de Kiswahili isa makoranja jaruo wacho ni amosi media kaso wacho kani ngima ni tek anenu maber kantiere ruwe ka wach Kenya tinde tek an otamo wanga Yuvela Tieno wacho ni sani ngima tek kendo budget no omiye luoro gini gidagi longo ne Pamela Origa kanyakla koda Samson Origa okalo Origa karitere gwenge mag Ugwe School kasto Fred Ngetich mara Radio Citizen bene neno wakaitire sa Changwan pokea salamu sana ana mzito ni mzito angisi ni kongoi kinano wa kamano kendo amoranya wadhi yue nyakora mugikawa duogo pod wan gima thothera Ramogi TV weche manyien mag Oimore.
Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Kenya en marwa duto to Ramogi TV en odwa to kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. *487*4#. Mondo mi yud bima boda. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. One spot no wa yude ka matin koro ngima wa obede mashini e kiki na ni kaka nene ni. Hele. Nyakoro ni wacho iluongo ni ng'a? Meher. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag Oimore kana wasingo ni wadhi mana ywe matin to duogo. Koro waduogo. Jatend migawo mar thieth Susan Nakomicha okwayo ji mondo mi ochopi ute mag thieth mar kawo chanjo mar athung'a kaka achiel kuom yore mag rakruok kod athung'a mager ma osebedo kalandore e kido manyien mar coronavirus. Kata kamano, jatelono okwedo wechego ka owacho ni en mana koyo mar dwe mar 6 ema okelo athung'a makamano to ok en landruok mar midhusi mar corona. Jafwambo moro Joitho Muondi Nyakorom Gajwang' notwak kod jolony e tuoche mag midhusi kendo lero nowach ni yo machal kod ma. Kuom dweche ma ok tin ne 2 koro, athung'a mager osebedo ka e pacho ka gino ma osekelo luoro ni samoro en kido manyien mar coronavirus. Giko dwe ma okalo, mahao jopuonjre 100 mag skundi ya wuoyi marapogi, kaunti ma Migori, ne ochwali e osiptende ma opogore kama oting'o Migori level 4, Omboi kind mamoko bang' athung'a mager muochie skundno. Lipode moko bende liekore ni osiptende moko madongo
rwako kwan mathoth mag jotuo man kod ranyisi mar athung'a e ute mag jotuo ma ohewre. Ma ne omiyo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha wuok oko otieno manyoro mar keto ayanga poni piny Kenya owinjo bedakicha kata poni en kido manyien mar coronavirus. Nakumicha okwedo mokalo maliekore ni athung'ano en midhusi mar coronavirus. From our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of COVID yet that we can report to the country and tell them to take corrective action. Karaina thung'a mane, watudore kod jolony, Dr. Otto Manadel, ma en jalony e tuoche mag virus kendo tiyo e bwo tend kaunti ma Homa Bay. Lero pogruok e kind athung'a ni ma oyang kaka influenza A kod midhusi mar coronavirus. Corona ne biro no eno spread ga piyo kabisa moloyo kaka flu spread, but ibiro nwang'o ka COVID-19 ng'ama onge gi signs pod ne nyalo miyo ji tuo mar corona. To influenza mwawueni miluongo ni influenza A en inyalo mana chiwe kisechako bedo gi ranyisi mag tuo. Bende nitie pogruok e kind ranyisi mag influenza A kod coronavirus? There is no difference. Very much connected. Chalre gi COVID. Nikech achiel en wich bar mwaneno e flu masani ni to gi mar corona. Mar ariyo wich bar ni dhi nyaka beyond 38 degrees Celsius, and then wantiere kod inyabedo gi chills bende, seche moko inyabedo gi fever, something like that, but coughing ntiere iye ka, del mojony, del malit, kendo inyalo bedo gi shida mar lack of appetite, yonge gombo mar chiemo kata yonge ndhadhu mar chiemo. Seche moko inyalo bedo gi diarrhea, seche moko inyalo bedo gi just stomach upset. Telo mar riwruok mar lakteche bende kombgi oseyudo luoro moro amora e kind lakteche. Ma jalup jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Dennis Miskela ne okwero mak mana ni okoni nyalo bedo ni nitie ji ma pod nyalo yudo coronavirus kaluwore ni ne oselandore e pacho ka. Corona nodok mana piny ni e oken level mar pandemic. Sirikal nyaka keto mpango mar ka dibedi tuo ni momedre malo to wabed gi available oxygen, ICU beds, kendo gindik dakteche moromo. Ok mana corona kende, any pandemic, tuo moro nyalo biro piny ka sani makel thagruok. Riwruok ma ochung' ne thieth e piny mangima WHO dwe achiel mokalo ne oyango ni coronavirus ok en midhiero kendo e piny Kenya, mak mana ni jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne ogolo chik mondo welo duto madonjo e pacho kae to ni kod ranyisi mag athung'a oyud pime rot madonjo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora magajwang kwa dhimbele ni jang'wech mang'ula Faith Kipyegon nodhi yalo odiochieng' ma kawuono e kar jot ma jatend piny Kenya bang' weyo rekod mar mita 500 gi 5,000 e ng'we mag Diamond League. Kaka James Opondo koro lero, Kipyegon nomi mich mar omenda maromo siling milion 5 gi ot ma nengone romo milion 6. Jang'wech mar Faith Kipyegon thinyore gari kendo